Tinga, Sharon Ongao. Kwacha kweni jiangweno witongi magi isinya e county ma Kajiado. Bang bus motingo jowuoth frabich bayoyo kendo ng'elore oko. Yangore ni bus ni ne owuok e kar sa achiel mano mar okinyi kotingo jowuoth magin jotije mago mag puodho moro. Katika mano break mage ne ochut bang ringo kuom kilomita madirom 3. Nerik gidhi e puodho moro mantiere gwenge mag Kiserian. Jimo yudo hinyruok otimne gi thieth kabinde masira makamano oyangi gi komanda mar obila mano ma isinya mong'ere kaka Patrick Manyasi. Karibu saa moja na dakika 20 kulitokea ajali hapa. Ilihusu basi ya Ngong Flowers, Ngong Vegetables. Ilikuwa inachukua wafanyikazi kutoka Isinya kupeleka Ngong. Ilipofika hapa, nafikiri ni kama gari lose control because it's a sharp corner. Alafu ikaanguka. Hatujajua ni exactly the number of people who are there kwa sababu wenye kampuni na watu yetu wamekimbia in different hospitals to establish the number of people, but so far at the scene we have lost 4 people and several serious injuries.